Erokamano Joyce. Adieri mantie en ni duond buche ma watiyo godo e pinje mag Afrika kata Kenya kiriwo eigi otelnegi gi josiasa madongo to nitie categories ariyo mag josiasa ma wan go kaka e piny Kenya. Category mokwongo gin josiasa ma gin gisekalo weche mag duond bura. This is what I mean. Onyalo wuok e duond bura ni to olugo wi jopiny odhigo e duond bura machielo kata onyalo yawo duond bura manyien to ogolo jopiny kama ne gintie to luwe odhigo kama ne migosi Raila Amolo Odinga mosenindo nitie kama William Ruto koro nitie to gi a few others ok ging'eny ahinya ji abilago. En en category achiel. Then ogandana modong' manie siasa koro nyaka luw bang' jogo. Koro ka ineno ka wagik e season mar transfer kaka Dina wacho, to nyiso ni ng'ato ka ng'ato align gi jogo. Most of the political class mane piny Atol kata Cumberland biro luwo bang' Kalonzo Musyoka. To nitiere moko matin manyalo defy, achiel ariyo to ok ong'eny. Modong' biro luwo kuma President William Ruto nitie nikech William Ruto sani nie e category kata kiwango mokwongo masenyisi cha ma onyalo wuok e duond bura ma entie no odonje machielo kata oyawo manyien to joge kaluwe nitie josiasa mosegik e kiwango ma en gi joma luwe ok joma luwo chama ma entie no en ema jogo luwe ma kodonjo e chama to jogo donjo kode kowuok e chama to jogo wuok kode koro gin kendo ibiro yudo ka wuok gi e chama ka gidhi e moro tek kabisa kiwango no kosegik to en ng'ama koro gero chama ne kaka sani ka dine migosi Raila Odinga nitie ne ok inyal expect ni owe ODM odhi e chama moro ibiro yudo ka ODM no ema koro gero gin jok mang'eny ne chama gi ne ema koro gidwa ni giger nikech giseng'e ni ji luwo bang' gi as individual kaeto jomodong' kaka koro Honorable Hassan gini gin koro gi align gi individuals gi ng'at jasiasa ma piny kata manie diere piny Cumberland dwa no align gi Kalonzo Musyoka in a certain way ma kata ka Kalonzo no owuok e coalition ni odhi e coalition cha to owuok en bende oluwo bang'e e coalition koro grubni gima miyo giwuok kamano achiel en ni ng'ato ng'iyo ok mana ground kende nikech osewachi ground ji ng'iyo ni jopiny ni kanye kata e gweng' ma antie ni ng'eny ji ng'iyo chama mane mano achiel to mar ariyo mamiyo seche moko ji go konde machiek ma samoro ibe kibet tidhier nono ni ah to mheshimiwa nani oneno ang'o ka momiyo owuok kama ne entie mane waparo ni ber odhi kumachielo en ni seche moko apiem gi Joshua Nyamori to nikech chama gi otelnegi gi individuals mana awacho ka taf samoro an gi feeling ni chama ma wantie ni Joshua Nyamori chiegni gi party leader mang'eny koro kang'iyo kaka anyalo influence mondo ayud otiko samoro aneno ka dhi chanda ka wai kode yot, yot ne mondo oyud party leader mondo influence kaka onyalo yudo otiko no ma ema samoro ibiro mi ineno ka season ma wachope ni jomoko go kona machiek ni maybe e chama ma kama achiegni anyalo chiegni gi party leader cha moingo party leader ma koni adhi adhi atem anena koro seche moko to gigoyo okang' ma samoro miyo gi miss nikech samoro yes koni inyalo yudo party leader ma influence kaka iyudo otiko but chama no kendo ok very popular kamiaye samoro chama ma popular kamiaye bende koro ok inyal influence leadership mare mondo iyud otiko koro iyudo ka ng'ato tangni e diere ka, kata jok mineno wuok sani gi moko pod jomoko nitiere paro ma pod nitie ni moko kuomgi odwa wuok chon inyalo wuok michak ichak iduogi nitie jok mabiro wuok madhi kendo ka gik higa manyien kar seche moko ma dwe mar ang'wen kendo gichak giduogo kata mana dwe mar auchiel jomoko manowuok sani ochako duogo kata gichak giwuok e mano gisonge machielo nikech ng'ato koro ng'iyo kama en gi influence. gi gik ma kamago. Ma ema miyo wabro neno ka ji ringo. The only people ma ng'wechgi tin gin category mokwongo ma inyisi cha, nikech gin koro gin gi joma luwogi individually, ma kodonjo e chama to wuok kod gin. Gima wabro neno kuomgi en ginyalo wuok from one coalition to To e another. Kinde ma ng'ato wuok kowuok e seche moko coalition achiel kodhi e coalition machielo, bende ong'iyo ideologies mag political party no, koso ong'iyo mana interest mare gi gino ma party ma kamano? Wakili biro bedo ka kelo ne jopiny, nikech winjo kanyo ka Meshak owacho ni seche moko ng'ato ng'iyo ni ochiegni kod seche moko gi party leader, seche moko inyalo miye kata otiko mano mapiyo mar mondo mi olar kom modwaro kod duond bura ma kamano. To kopogore kod mano, kopogore kod weche mang'iyo kata ideologies, wantiere kod wachno ma iluongo kanyo ni oganda dhoudi, tribe. Wang'e ni duond buche mathoth mago mwantiere godo e pacho ka gin seche moko ji kowinjo duond bura mar ODM to jomoko japaro ni mano mana duond bura mano mar joluo kende. Adiera nitiere kanye e wachno? Nikech ahinya ahinya gi sani mwachomo yiero, waneno ka jogo mawuok masawa mar piny Kenya sani gitemo mar mondo mi gibed machiegni kod duond bura mar DCP, kaluwore kod gino miuso negi ni DCP ema koro biro bedo ka mako ground mana e gweng'go mag masawa.